Piny wagoyo mbaka kaluwore kod dwaro mano mar bero sekta mano mar weche mag limbe e kuonde mopogore opogore ahinya kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mano mar juogo osuru mwandu mabende donjo e pacho ka kowuok e pinje moko maoko. E studio antiere ka gi Kevin Owino mabende en jatelo Ketan Safaris e kaunti mano ma Mombasa. Bende antiere gi Julius Owino jatatije mano mar duol mar Kenya Tourist Coast Association mabende pod wagoyo godo mbaka. Kevin, arwaki ni machiegni okang' mar ariyo. Erokamano. Awinjo mana pachi nikech kinde ka bende imedo go omenda nikech ok en kata mana wuoth kende mago joma timo limbe kata mana jo Kenya modhi timo limbe pinje maoko ka duogo tijuogo osuru. Nitiere kata mana e pacho ka nyocha ka nineno kata mana milome mabende piny owacho nochiwo. Duol mar Kenya Railway Corporation nochiwo bende siema ne chakre Januar higa manyien. Nyakoro mga juoga economy class ichulo ga siling 1,000 mano mar gach okolo kidhi Mombasa. Sani no mede gi kona tamalo 50. Ibiro bedo kichulo siling 1,500 mano mar bedo economy class. Wang'eyo bende jo first class machulo siling 3,000 gi sani chakre Januar gibiro bedo ka gichulo siling 4,500. Kevin intiere e achiel kuom kembe mabende iwacho ni kelo jolimbe kata mana tero jolimbe gwenge mopogore opogore obed pacho ka obed pinje maoko. Bende wach makamano ose affectu nikech pok awinjo kata mana duol moro amora. Bende Julius biro bedo ka nyisowa pok awinjo duol moro amora kosebiro kata mana moywak kosa sekta mar limbu mana sawa nikech ang'eni sani stako kata mana timo bookings kata mana February January gi wiye nyalo mana nyisowa. Osuru mosebedo kimedo to gi wach kaka bei mar mafuta ka idho. The moment bei mar mafuta oidho to bei mar gimoro amora dhi medore dhi idho to sani ok en bana bech mar mafuta ma idho kende koro bech mafuta ko idho bech transport idho koro wan obedo affected in a way that kantie safar ma wapango madhi timore maybe in 3 months time. By the time I this safar no kitieke ti iduogo kionge pesa. Yudo ka idhi loss. Masane kibuko nikech sani ang'eni usetimo kata mana kepo nikech ang'eni mar mondo mi ng'ato plan limbe itimega chon. Sani usetimo kepo mar dwe mar 12 donge. To wan nyaka gi welo moko mosetimo booking mar nyaka higa mabiro. To ikia ni before sani nyaka December en tax mane ma bro bedo introduced. Tapenji Kevin nikech ang'eni ni bende itiyo gi machiegni gi kembe mamoko mago mag nyamburko mabende samoro dhi bedo kakao customers magi kawuok e paw ndeke katero kata ne magawa mopogore opogore kata mana kakao gi kar gach okolo kacha station mar gach okolo. Sani do neno kata mana jatend migawo mochung' weche mag teko nolbuogo kata mana nolieko nengo mo mano mar petrol nyalo medre gi siling 300. Duol mar repra jalando nengo makamago chin tarik 14 dwe ka dwe. Ka koro osetemo nyaka kepo customer no chulo to poko factor in weche kata mana ka fuel bo kata mana chopo 500 e dwe moko kata dwe mar ariyo utimo nang'o? Mano dhi bedo asara kuomwa joma local tour operators nikech koro wane ma bro absorb the heat nikech yudo ka bech mo medore ok wanyal duoko ne mteja pesa to kwanya nyise ni koro bro chuno ni med pesa nikech nengo mar mo dhi malo ok wanyal timo kamano nikech wane service industry. Gimwa uso en promise. Ki promise ng'ato ni pesa modhi chulo ni ibo kawe ka itere godo Mombasa miduoge Nairobi to money agreement ma ungo. Ma iseidre okang' makamano mar biashara. Aseyudra okang' makamano nikech wa organize group tours. Wawach kaka dhi Masai Mara. Ndalo mokadho like 1 month to the peak season tie ndalo ma migration timore. Koro yudo ka 1 month prior no med park fees from 1,000 within 12 hours within 24 hours to 1,000 within 12 hours. Masai Mara. Nikitangini higa mabiro park fees bedo medre. Koro yudo ka safar mana pango ni anapange maber ang'eni my beach park fees lakini ka chopo chieng' ma wadhi safar to bei ni oidho gi almost 100%. Manyiso ni koro adhi chulo kuom ng'ata madhi donje park adhi chulo ne 1,000 extra ng'ato ka ng'ato. Ka in gi ji 20 mano 24,000 ka gidhi 2 nights mano 50,000 ma ok ni factor in costing manitimo nikech ing'e
ndalo ka ndalo bech park fee en 1000 koro bei ni koidho o affect wa sana nikech wane mo absorb the heat wadhi loso to nitiere Kato, Kenya Association of Tour Operators, nitiere TOSC, nitiere dondego mang'eny. Akene achiel kuom gi en achiel kuom duol mabende Julius wuoke mano Kenya Tourist Association. Julius kiwinja e county